Ndalo en ang'wen kende Nyakwaramogi. Seche medo yuayo machiegni gi odiechieng' ma irito gi liyo. Mano en odiechieng' mar luto ombulu kendo yiero jotelo madhi tayo Kenya higni 5 kendo mabiro. Sirikal oseyango ni tich ariyo mano chieng' tarik 9 biro bedo odiechieng' yueyo. Kamano mondo chiw thuolo ne jo Kenya goyo ombulu. To dhi bedo nade bang' tarik 9? Maya momiyo Ramogi TV ketie koki gi nonro machal kama. Tieng' tarik 9 odiechieng' ma bende oseyangi ni piny Kenya biro bedo gi thuolo mar jopiny Kenya bedo gi thuolo mar wuok oko kendo dhi luto ombulu odiechieng' ma ji duto chiewo okinyi kendo dhi yiero jogo ma bende gidwaro mondo omi otelnegi tok higni 5. Mano tarik 9 dwe mar 8 higani. Nyakwaramogi bende duol matayo yiero pacho kae mano mar IEBC oseyango ni biro lando duoko mar yiero kapok ochopo kata odiechieng' mogik mar lando yiero no en chieng' tarik 13 dwe mar 8 mano mar higani eri. Nyakwaramogi Jwang' poni biro bedo ni onge ng'ata manigi ng'ur kata momolo e dol mamalo mogik mano Supreme Court mar chwalo ng'ur. Ka onge ng'amo chwalo ng'ur to tarik 3 dwe mar 9 higa mag 2022 ema ibiro chamie muma. Nyakwaramogi mano jaloch mar yiero mar higani biro chamo muma chieng' tarik no poni onge ng'amo chwalo ng'ur e nyim doho. To kadipo ni nitiere ng'ur e wi wach machalo kamano, tok yiero ma en tarik 9 dwe mar 8 higani eri, mano ema bende koro ibiro bagie yiero. Tarik 13 dwe mar 8 ka oseland duoko ka nitiere ng'ur to koro mokanyo tarik 20 dwe mar 8 higa mag 2022 e odiechieng' mogik monego bed ni ng'ato osechwalo ng'ur e nyim doho mano mamalo. Kapo ni nitiere ng'ur en gi nyaka tarik 20 dwe mar 8 higa mag 2022 mar mondo mi ochwal ng'ur mare e doho mamalo mogik. Magi gin kinde goeko ma bende ibiro tigodo kata kaka ibiro lu chenro mar yiero ka ochakore chieng' tarik 9 ma en juma manyien. Bende kadipo ni ng'urno chope doho nitiere nyaka kod tarik 3 mar mondo mi gichiw ng'eto kaluwore koda duoko machalo kamano. Nyakwaramogi Jwang' ka bed ni doho osegolo ng'eto mare tarik 3 dwe mar 9 higa mag 2022 ka duoko kethi to tarik 3 dwe mar 10 higa mag 2022 odiechieng' ma piny Kenya biro dok kendi nuo yiero. Bang' ka osenuo yiero no chieng' tarik 3 dwe mar 10 kochopo tarik 7 dwe mar 10 kata mano e tarik mogik ma IEBC onego bed ni lando duoko mar yiero manyien manyonuo bang' kanosechwal ng'ur e nyim doho maduong'. Nyakwaramogi Jwang' koro ageno ni ibedo gi ng'eyo mar kaka chenro biro bedo tok ka piny Kenya osedhi yiero mano kanyo tarik 9 dwe mar 8 ma en chieng' tich ariyo mabiro. Kapo ni ng'ato biro bedo gi thuolo mar dhi e doho to ibiro tim kachal nade mane kaka lendo machal kamano biro bet. Kata kamano wabudhi nyime gi weche manyien mano ikoni odhiambo ma kawuono. Gikone to en fungruok ne riwruok mar Azimio la